Gweng' ma Korowe mayudore e kaunti ma Kisumu. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo kolonwa nonro mar chakruok nying mar Korowe. Nyakwar Ramogi, tich ariyo manyien nono mar gweng' machielo arwaki kendo ni machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya. Oduogo mofuyo ma opiyo e kaunti ma Kisumu e gweng' ma iluongo ni Korowe mayudore ei sub kaunti ma Kadibo. E seche ma in e nyawuodhi moro Nyakwar Ramogi, ka iluwo apaya ma Kisumu Nairobi kapok ichopo Ahero, ibiro kalo kamoro kata senta ma ondik ni Korowe, to bende isepenjori gimomiyo dine chak gweng'no kata sentano kata chirono ni Korowe machiegni. Mana kaka pile Nyakwar Ramogi, wachako kod paro mopogore ewi kaka jogweng' kod johala lieko ewi gima dine mi chak gweng'ni ni Korowe. Ne nitiere jaduong' moro kama niluongo ni Orowe. Koro Orowe ni en ema ne ochiwo thuolo mondo chiro chakre ka. Gimomiyo chiro ni nochakore Korowe ka, kwara nodak Korowe ka. Story kaka wawinje to kane odak ka to nokawo nyamwa. Jogo ne rech okelo ka ne gidak ka. Koro kane okawo nyargi to jaduong' ne ok nyal dak machiegni gi ochege. Koro noa ka to dhi mbele koni. Koro kane odhi mbele to oweyo nafas ne jogo. Ne en kama iloke ohala madongo mag rech, mag mumi, mag kandhira, mag kamongo, mag sire. Koro ji kane biro to giwuok kuonde ma giwuoke to giwacho ni adhi Korowe. Tiende ni rech ne ng'eny ka. Orowe ni ne en ng'ama chalo kaka jaduong' to emomiyo ne ochake ni Korowe. Orowe ne en Orowe wuod Chore to nodak ka. Kama ogere girofa no e kama ne udi nitie. Koro kane udi nitiere to ka koro gisebet ne koro ne gidak ka Orowe, Akech gowetege te ne gidak e dala achiel. Ne en kama osingira kae te nyaka ochopo koni, noduong', oting'o jowuoyi mang'eny. Koro kane ochopo kama ne jaduong' Orowe okendo nyar jogi, joma nodak gogo. Koro ne gisongo, oduogo koni, owe thuolo ne ka oche ka. Bang' winjo paro mopogore kaka jodak kod johala oselieko kotenore kod nonro mar nying mar gweng' kata senta ma Korowe, we koro wawinj anena kuku mar wach kotenore kod adieri ewi kaka nying mar gweng' kata senta ma Korowe nobiro kendo kaka ne gweng'ni ne ochakore. Korowe nochakore gi jodongo machon, kwar kwerewa gini. To kaka ang'eye kaka ne gichake, chon nipuro cham mang'eny. To cham kaka bel, oduma, ogolo nitiere ma ka cham oti to nitiere cham ma ok nyagi, nitiere cham manyak magolo gimidwaro kaka bando nyalo golo bando, bel nyalo golo bel. To chon bel ne chiek kabisa. Koro bel kane chiek to moko ne nitiere madongo ma ok ogolo bel. Koro ma ok ogolo bel niluongo ni Orowe. Koro area ni ne bel jachieke kabisa. To bel kanochiek to koro niluongo gi ni Orowe nikech gifuwo ok gigolo bel monego bed ni itiyo godo kaka chiemo. Koro mano achiel kuom nying mane ka koro kantin ji chako uso ka e tie yien moro ni kanyo, tho moko ni kanyo madongo gin othoch ariyo. Ka ji ne chako uso kanyo to koro ji obedo piny ka giuso ema nochake nying ni koro wadwa luongo tie yien ni yiend Orowe. E diere no jaduong' moro bende ne nitie mane nyinge Orowe. Koro nying mar Orowe nodhi oriwore gi nying mar jaduong' no machon no mane iluongo ni Orowe. Koro nying no odhi omako gik moko ariyo. Omako nonro mar jaduong' cha to kod kido mar cham mar bel mane wuok kama ng'eny. Nikayo bel mang'eny kabisa. Koro nying mar Orowe sana sana nowuok e bel. Nyakwar Ramogi, bang' winjo kuku mar wach kotenore kod nonro mar gweng' ma Korowe, we koro wawinj anena ni gweng'ni humbe landore kod wach mane. Korowe gima duong' ahinya man Korowe ka Ne en wach mar kuo. Wach kuo ni an kadonjo ka 1990 ne nitie dukni 5. Koro ne an dukni 4, ne an duka mar 5. Koro ka gisekwalo ji moserumo, ma koro adong' kenda, to gikwala didek, to adhi ahero polis. Koro amake arrangement gi OCS mahero mondo omakna jogo. Koro kindeno be akia gima ne rach kod yaga, koteri to kiduogo duogo mana kituo titho, kiteri kiduogo mana kituo titho. Kata all of a sudden after bang' higa achiel apo ka jokuoge osetho te. Ji noluore ok ne nyal lor ka gotieno. To nyaka ne kelnwa arita, tinde inyalo yudo ka ng'ato lor sa 10. Koro nyinge landore ni Korowe rach, Korowe rach. Lakini wan wawegi mwadak e iye ka tinde to waneno kobe ober, ng'ato nyalo lor to yudo japiko kacha to kawe tere dalagi. Bel ne chiek kabisa. To gi higni ma koro wadhi godo ni, higni ma koro wadhi godo ni, to area ni ipuro nyaka michele koriwore gi irrigation scheme mahero mar ochele no. Dhano ne ok nyal bet kata bathe ka, ne rech ne mineno to sani dukni nitie, ng'ato nyalo loso business ne, kata jal moro nitie kokuyo oa mana Kikuyu ni oyawo od yien, oketonwa salad, koro nyaka maka ma koro nengo nitie kata in gi siling 35 tiyudo maka. Korowe ka kilore tidhi kamoro ni Nyang'ande. Koro kia kata Nairobi kata kia Kisumu, kidwa dhi Nyang'ande kata kidwa dhi Nduru, tiwacho ni lor gi Korowe. Ni en junction moriwowa gi jo Kabonyo to gi Kobura, ket ndara ma wan go kama Nairobi kochomo Kisumo, oluwo mana e dho mbele kama wantie miluongo ni Korowe ne. Koro miyo mae momiyo nying Korowe dhi mbele. To gin dongruoge mage ma gweng' kata senta ma Korowe osenyuolo nyaka ne ochakre. Wan gi chiro sani mokel gi county government, mano wang'iyo kaka dongruok maduong' mana iye kanyo. Paya bende kaka koro en along Nairobi Kisumu, Nairobi Kisumu road, en kama business ne dhi maber, kata chiro manyocha no dhi maber nikech en machiegni gi ndara. Wan nyaka gi wuodwa miluongo ni Leo olosonwa od, nitiere ot kanyo mar pi. Wan kod kembe ma wainde ogero e alwora ka, kendo gindiko ji mang'eny. Mano dongruok mosebedo ka waneno Korowe ka. Wan kod sikul ma bende ochak ni Korowe Primary School. En be waneno ka nyithindo nitie mang'eny kendo dhi maber. E bathe kanyo be chak wan gi Kowala Primary School. Mago bende dongruok ma waneno e iye. Wan kod pong' mar michele. To bende jodak kata johala ma Korowe ni kod rem kata kwayo moro amora ma gigombo ni otimnegi e gweng' ma Korowe mondo Korowe oting're malo kaka gwenge mamoko. Arita kwe malong'o onge. Ng'ato nyalo loso gire moro malong'o koin ni mondo miyo jogo mondo mi okonyrego. To tich onge, nyithindo moko koro gibiro act. Koro ok diang' wawachne ni nyithindwa nikech ka koro tich onge to ji a kuonde mopogore opogore. Osiptal mar public bende pok government omiyowa osiptal. Osiptende ma wan godo gin mana private mag ji. Mago rem ma waneno ka wan go. Nikech askeche mimiyowa ka ok wane ka gikonyowa maber. Ma kata ka omaki ng'ato koter tichako iyudo ka oluor gi e bathe do iyudo ni ng'ano osewe. To samoro omake nyaka gi exhibit. Koro ok wang'eyo nang'o matimore ka. Chiro lil. Ka koth ochwe to kata mana nyithindo kaka chak wuotho onge. Onego bed niya ka de ber, uwinja ni ka de ber to dine wayude konyruok mar kaka ibugo chiro to gi kuonde ma koro ji nyalo wuothe. Mana kamano nyakwar Mogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Kawuono amor nikech koro jogo madongo sani ma bende dendore ni Gen Z nyalo dok chien kendo nyalo paro kata ginyalo bedo kod ng'eyo ni bel ka opur to tho, mothogo iluongo ni orowe. To mano achiel kuom gigo manokelo chakruok mar gweng'ni kata senta ni ma iluongo ni Korowe. Ka ok kamano nyakwar Mogi to rite masani. Warom kendo juma manyien kuma boduoge kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo. Kata kiero, inyaluonga ni Nyaboma.